Komachielo en ni bunge la wananchi e kaunti ma Migori koro dwaro mondo mi piny owacho ochuog komiti ma bende oting'o apisas mag bunge la wananchi ma bende wuok e piny owacho ma counties kanyakla kod sirikal mamalo ma bende bro yango jogo ma bende noyudo midhiero e kinde mag ng'anyo ma bende nobagi e pacho kae. Kotelnegi kod jakom mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori Charles Osewe koro gikwayo jatend piny mondo mi ochuog komiti ma kamano. Kowuok e kaunti ma Migori, Juma miyowa ler mathoth e wachni. Lendo mosegol kod piny ji dhi chul jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi e kinde tulo mag siasa kawo chakigi mag 2017 medo kelo paro kaachiel kod penjo mopogore opogore. Penjo maduong' ma dwoko mar rito kod oganda mathoth to wanya jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori en niere kaka idhi ng'e jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi e kinde tulo mag siasa, to bende idhi chulgi ka okalo yo mane. Nitie jowa moko manohinyore, wantie kodgi nyaka sani wang'egi nyaka kuonde ma giyudore. Koro ok wadwar ni ng'ato dhi okawo pesa gi nobiro nodhi chulogo jomohinyore, to samoro pesa go dhi tiyogo mana e yore moko mag siasa mar berore mondo mi okony jogene. Wabed piny to wariw paro achiel kiloso komiti to ung'e jok ma udil godo, jogi emong'eyo jok manowito ngimagi, jogi emong'eyo jok ma pod ong'ol nyaka kawuono man gi injury mar lisasi e dendgi. Bunge la wananchi mane chiayo ng'anyo ka kendo kano wachi to jobunge la wananchi mane moko ga ng'anyo ka gito gine udi. Sani pesa dwa wuok, sani jotelo koro dwa kawo joge mag yiero, to wajo mane ni mandamano ni ok ginyal dewowa. Kata bed ni sirikal oselando ni dhi chul jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi e kinde tulo mag siasa, thoth jogo mane ohinyore e kaunti ma Migori wacho ni gin giwegi pod gintie mudho. Nyasaye, from 2017 an ayudo injury mokwongo to nayude kendo mana geto kacha ka polisi moko nobiro be modino nwa kanye bada koni ne goyo mamano wuok mano chuna mana dhi mana ka jarwach. Koro wasetemo ng'e ni sirikal nyalo chulo tamore list kia ng'o wano tamore. King'iyo tiende na gi ka elo ni nigi injury to awinjo ni list moro nitie to list no ana ke kumeyo de to ng'a nyalo konyo en jakom Osewe ni en jataon en mane nitie wechego sama ne wechego timore. Koro list mantiego oketnwa go pena. Philemon Boss men achiel kuom jogo mane oyudo hinyruok e kinde tulo mag siasa e kaunti ma Migori wach ni hinyruok mane oyudo e kinde ng'anyo osethiro nengo mare kod mar familia duto. Maandamano ma 2023 an gini noyuda ka nana mang'e yo mane ng'anyo kaka ne baba oluongo ni ng'anyo to ayaba kata maber polisi no obatia gas mano donjo fuko na hukumos tera ma hospital ka Kiara doga chier bang' ndalo 4 ni gidhi chulo victims ma joma nohinyore gibirwa wantie. Dwaro mar jogo mane ohinyore e kinde tulo mag siasa ka ochakore e higa mag 2017 kod jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori en ni chudo otime yo ma uyanga kendo jogo mane odhinyruok kod mago mane owito ngimagi emomi chudo ni. Mtu aliumia hata mahali na sahi anakuja yeye ndiye yule alikuwa ameumia kwa maandamano. So mimi naomba kama venye mwenyekiti ameongea komiti itengenezwe au watu waangaliwe. Jakoma bunge la wananchi e kaunti Migori Charles Osewe wacho ne gidwaro mondo koro chuog komiti madhi yiero jogo mane ohinyore kod mago mane owito ngimagi e kinde tulo mar siasa. Wayo ni mondo sirikal otim chudo ni yo maler ma ok ni odhi ofuko ng'at ma samoro nokohinyore. Wadwaro ni mondo los komiti ni wadwaro nolose ma jobunge la wananchi ni e iye, sirikal mamalo kotelne kata gi DC ni e iye, kata jo kaunti moko bendo bede e iye, gi local leaders wabunge bendo bede e iye. Komiti ni kobedo formed eka chudo ne dhi e yo maler nikech wan kaka jobunge wang'e jogi. Jokanyo mag bunge la wananchi wacho ni chudo ni kik ket lwet jod bura nikech dek gi yier manosiepegi mondo magimi chudo no. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori.